samoro gigo timore kaka timore no. Mak mana ni tho mar Albert Ojwang ni nyiso wa picha mar kit obila ma wan godo. Victor, onyiso wa ni to pod wan kanye kaka piny. Ne paro chien kacha kinde mane obila nego jo Azimio ka ywech. Me e weche apar manyocha ODM owinjore kod sirikandni. Achiel kuomgi nyocha ne en justice ne jok manonegi. Mondo mino bed gi compensation to bende gi ratiro ne jok manyocha obila nonego kinde jenzi to bende gi kinde ng'anyo te mosebedo ka timore nyaka 2007. Sama owuoye ni nitiere jogo ma samoro obila norocho ratiro margi ma gineo ginyalo yudo thuolo mar wuok oko kata osenegi nyithindegi to ginyalo yudo thuolo mar wuok oko. Mak mana ni koro Nyasaye ne konyo kokalo kuom remb Albert ni kadiponi mae manyalo miyo nek makama girumo. Gocho makama girumo nikech ponono ne gigoye to okotho ni giweye gisonga masa moro bang' ndalo matin ngima ne rumo. Koro mae ema duoko wa e drawing board. To mae ma koro miwa thuolo mar neno kit obila ma wan godo, mar neno ni to police reforms manochunka ere kaka ginyalo dhi nyime, to malichie moloyo ni nyaka yud kaka inyalo yud ratiro ne jogi. Nikech sani kiyawo simu kae mondo jogo mobilo oserocho ratiro gi sani mondo jogo ma samoro jogi osetho to ok noyudo thuolo mar wuok. Nikech ing'eno obila bende ka gitimo kamano to gimanyo yore ma samoro kidwa golo godo wiyi to giyudo kaka ichak itimo nade idigo. An gi penjo kanyo governor, eni jogi te richo koso nitie mana moko ma nigi timbe moko ma pod ok olokore? Obila ok richo te. Obila ok richo te. Mak mana ni Victor, ing'eyo ni kata mana e kanisa ma dhano nitiere, kata mana dala jadolo, kata mana dala jadolo nyaka bede nitiere wuode moro kata nyare moro ma beto bayo ma chach to ok wadwa yuoyo gini ka gima wawacho ni tin